En odiochieng' maber kamoro moro midwa jera mar Lulu TV, ageno ni inte makare. Maendi en chenro mar kuku mar wach, mikelo ni achiel kachiel e kinde ni eri kod an Jeff Olumbaka. Bende kaka ung'eyo sani Uganda dhi weche go mag sikuku mag Christmas kaachiel kod yiero mar higa manyien. Omiyo kinde ni eri wabiro neno ka oganda mathoth miwuoro madonjo e studio kaendi gin jogo man kod gombo mar chung' ne oganda e kombe mopogore opogore. Chenro ni eri kelo ni kod an Jeff Olumbaka. Arwaki e studio. Moso oganda wa nyisi gi nyingi kaunti miae kaito gi gima okeli e studio wa odiochieng' makawuono. An nyinga en Evans Oluoch Wuor. Ana kaunti mar Nairobi. Constituency mar Embakasi East. Ward mar Lower Savannah. To kawuono an kae mondo owuo gi jopiny kosiana gi wechega mag chung' kaka MCA Lower Savannah. Erokamanya kaunti ni madala en mane koso ne onyuole Nairobi kae? An ajaka Julu Kadero. Kisumu County. To ang'iyo puodho Muron gi Kasipul Kabondo. Yes. Erokamanya Oluoch. Arwaki e studio aneno ka bende podi na ng'ama bende rawera. Okang'eyo ni sani rinjo kocha ni dwa chung' e komnero mar member of county assembly. En ilo mane madwa soyie weche mag siasa. Kaneno ka in ng'ama bende pod ng'ama tin. Evans Oluoch osebedo ka bedo involved gi weche mag konyo jopiny. Asebedo ka aran school mar konyo nyithindo. Iluongo ni Great Hope Children Center. It is a CBO. Ma project mano achako 7 years ago. Mag konyo nyithindo ma informal settlement. To for that period masebedo ka aran this organization. Wasekonyo nyithindo over 200 mondo yude somo ma free gi feeding program. To at the same time wasebedo ka wakonyo nyithindo yudo textbooks, exercise books, and on top of that ntie yawuoyi between the age of 18 years gi 22 wasekonyo gi join driving school gi other colleges kaka hairdressing gi mechanical. Yeah. Skole ni eri okonyo joma chalo nade? En benitiere en kidieny mane? En primary, en tertiary koso en kure? Nwachako 7 years ago nwachako school, nwachako baby class nursery prunit. Man ka Kiswahili wacho ni shule ya chekechea. So from there we grew. We end up nwachako primary school. That is class 1 to class 8. So far school do wantigi 146 children. From class 1 yaka 8? Yes. Next year we are doing our first class 8. So far ntindo wakonyo because we have a social worker in the slums informal settlement to give vet the needy children because ngini care ngato winjoni so many no everybody will come. So we ended up having a social worker madhi utegi to confirm nothing truly min giok nyal won giok nyal to wakawa nothing to wamanyane uniform wamanyane books wamiye chiemo to biro somo nono to giago dhiambo. Yes. So jopuonje yudo kure jopuonje skul ni be gin jopuonje mag Teacher Service Commission. Wantie gi jopuonje motimo ECD. The reason why monakao jopuonje motimo ECD is because ECD stand for Early Childhood Education. So we have been trying our best mondo ne kaka wanyalo konyo nyithindo from grassroots because we know that for us to give quality education, you have to have qualified teachers. Koro wantie gi jopuonj motimo ECD, jopuonj ang'wen motimo ECD, wantie gi jopuonj ariyo motimo P1, to wantie gi 2 volunteers moa Canada, to achiel biwa gine achiel wa Ireland, mabiro to volunteer for 3 months, then they go back home. Kendo gibiro gi volunteer for 3 months, then they go back home. Yeah. Ageno ne kochopo higa manyien to kaka dwaro kod migawo mar somo jopuonje duto mabiro bedo ni puonje skunde biro bedo ni gibedo registered kod Teacher Service Commission. Kech mano e requirement masani dwaro ni skul moro moro ma nyithindo some nyaka be ni jopuonje duto bedo registered kod Teacher Service Commission. Kwa we mano nyisani Oluoch winjo ke wacho ni dwa chung' MCA, idwa chung' MC makure. Ara chung' MCA mar Lower Savannah. Lower Savannah ntie Embakasi East. Dekech Eastlands no pog Eastlands by the time we new constitution no pog Eastlands
koro wantie gi Embakasi Central, wantie gi Embakasi East, nitie Embakasi North. Koro an achung' Embakasi East, Lower Savannah. Yes. Ang'o ma miyo in kod gombo mar chung' kaka member of county assembly ma Lower Savannah sani? Gombo mobedo kuoma mar chung' as a MCA Lower Savannah. The period of time asebedo bedo involved in community work. As you realize, most of the leaders must be elect, they don't have the interest mag jopiny at heart. Because Lower Savannah as a whole, with the high population being an informal settlement, Lower Savannah until today, waonge gi school mar serikal, waonge public school. So our kids, our children from within the locality, they have to walk kagedi a different school in a different constituency and a different ward. So you find that there are a lot of funds in the government ma nyalo konyo mondo jo Lower Savannah obed gi skundgi within the locality. Koro sani I'm really fighting to kanya so yie ma jo piny owinjo wachna magiera. And with my powers as a MCA, I can influence both the member of parliament using the CDF kitty mondo build a school within Lower Savannah. I can influence the local, the county government mondo come with a project mondo build a school within Lower Savannah. Mono number one. Number two, Lower Savannah with the big population, we have so many private hospitals. People cannot even afford to go to these hospitals. Onge hospital mar serikal. Onge a public facility mar serikal nikor mine hospital mar serikal. So because most of the people madak within Lower Savannah, they are low income people, So you find that jogi they cannot afford chulo siling 500 hospital. Lakini ko adwan tigi hospital mar kanjo kaka jiluonge. Ibiro yudo ni ng'ato nyalo bedo gi siling 50 kata siling 20 to dio ng'ato ticket kacha tithiedhe. Lakini sani as we are talking onge hospital e Lower Savannah. Nyaka sani rima higa mar 4 manyaka no bedo kod devolved systems. Bende se wuo kod MCA mari ma bende weche mag health to bedo devolved. Mana referral also se moine sirikal madung. Bende se wuo kod kaka ng'ama nigi geno kata hera mar oganda e chunye. Bende se bedo kod piny se ni oweyo kaka in member of county assembly marwa. Bende se tero paro ni county government mondo fwenye tang'o miyo onge kod thieth kaindi mondo konyo oganda. Magi gik mosebedo kwa luo for the last 3 years. To okne luo kenda sebedo ka luo gi jopiny. To the problem wantiego shida wantiego ni viongozi mwayiero gi the moment magiseneno ni demo criticize gi kati temo biro gi project maging'e ni ginyal fulfill, they tend to keep you off as long as gineno ni ng'ani and a vibrant young man more is ready to work for the people, man take interest, they tend to put you off. Koro at the end of the day it becomes very hard mondo an kaka kijana tadwaro kom mondo influence these things without the approval of the MCA or the approval of the member of parliament. Yes. Kenya wacho ni dongruok ma Lower Savannah osebet machalo nade. Sani ng'ama telo ne jingawa MCA. The sitting MCA right now ilongo ni Ambani. Ambani leadership mar Ambani osebede machalo nade. Ng'wen kirange kaka ja Lower Savannah. Bergo wacha dier ni leadership mar Ambani has been one of the poorest leadership mosebedo kwa yudo Lower Savannah. I'm saying this based of ever since oyiere gi jopiny no dhi mawiyo wil ni na jopiny emo no yiere ko onge gimoro amora. Koro at the end of the day eno dhi to kawuono after 4 years emo yudo ka koro the sitting MCA chako payo ndara after 4 years. Orito for 4 years kongeni ji wuotho chuodho, kongeni ji thagore because of drainage system. Koro sani emo biro dikech ngeni ji approach election. Emo biro sani kujipendekeza kuom jopiny. To ndara mipani be loso ndara monge kata gi drainage. Ndara mipayo to onge drainage. So at the end of the day is waste of government resources. Nyaka no chak tich nyalo wacho ni onge gimoro amora maber mosetim. Adiera ber ni gima nyalo wacho fund komi gimosetimo onge gima the sitting MCO team gimotimo en wicho rangi social hall to onge gima social hall konyo go jopiny. The social hall ka en mar county government collecting revenue dikech you ni seche mida hire hall you pay for it. So not everybody can afford to hire the hall. Mane gimotimo monyalo wacho ni no loso wicho rangi hall mokedo dirisa things like that. But when it comes to real development, when it comes to health sector,
onge influence moro amora mobedo go kaka MCA ni koro bed gi another medical facility mar Jolua Savannah. When it comes to education, onge influence moro amora mobedo go wacho ni ya wan Jolua Savannah population also bed malo. We deserve to have a school because most of the wards within Eastlands area ginti gi skundegi. Number 3, you find that Lower Savannah with the big population, most of the people gin joma timo ohala moko matindo tindo waonge gi chiro. But according to the plan mar Lower Savannah, ntie kamano bed allocated chiro mar jopiny. At least mondo jogi obedika nyalo uso nyanya gi kitungu gi waru gi everything. But right now we don't have a market. Why? Because the sitting MCA obedo adamant or he has forgotten about his responsibility as an MCA. So kawuono emomiyo achung kawacho niya adwaro mondo bring change to Lower Savannah. As an MCA angeni antie gi influence as an MCA mondo nyis member of parliament need to out of the kitty mar CDF how much have we allocated to our ward. Because each and every ward, each and every constituency ntie 5 wards. And anyiso gaji kama that's the same way when you give 47 counties. So these 47 counties, the national government distribute funds to all these counties. And at the end of the day, MCAs are the ones to supervise kaka pesa nitiyo. The same thing applies when it comes to the constituency. Sechema pesa uwoke national government kimiyo member of parliament. Pesa ni onego be distributed equally to the 5 wards. Mondo each and every ward obedigi development. Okino unje ni another ward ntigi development and another ward is lagging behind. So at the end of the day, Ankaka MCA, I'll influence the member of parliament to bring development in Lower Savannah. I'll influence the member of parliament to build a school. Because again, the funds my MCA in Tiago, he cannot build a school. But upon influencing the member of parliament, when you say, Mheshimiwa wadwaro school Lower Savannah, Mheshimiwa wadwaro hospital Lower Savannah, Mheshimiwa wadwaro choki busebele kore penye nikech kinde ka MCA dwa timo projects mopogore opogore mag oganda mago gen projects gi wuon kaka MCA en no yiere mondo represent jopiny tigi MCAs gin adek legislation representation kachiel kod oversight samo represent bendo bedo kod gi bura moro putwa matino iso ni nyisauru gik modwaro mondo ater mbele kucho kachope od bura maduong' mondo wachni dwaro moro jo Savannah Lower Savannah gin achiel ari adek bendo bedo kod romo ni onge romo so projects mitimo ngata chiele ma yiero gi nikech koro no sei onge romo moro amora ma sitting MCA setting ma to make it worse even the sitting MCA gemotimo the worst thing moketo timo ni kata basari oketo jawade Emran basari jawade ma miyo ji basari en manage basari and these things are not fair. Then when it comes to kata basari ni aonyiso jinia those people Lower Savannah ingeni mano kore ntigi conflict of interest because at the end of the day Lower Savannah ndio mosomo so they can be given that mandate that duty mondo gi team watch basari but to give enchal kaka ana kora ana sitting MCA amio nyamino moro kata jaode koran basari it is not fair amana kore corruption they qualify they might be qualified but as a sitting MCA mano kore mawacho ni corruption whereby you have conflict of interest jaode onego mi tich kamoro lakini koro ka office ni kore manage ineno onego mi ngat moro mopogore ma within the locality or me teach mondo each and every person needs employment koro ka in MCA to miyo jawodi teach. What about those people who are jobless within the locality? What about those people who elected you ma ntigi somo amomiyo kikimi teach no mondo gimbe team teach ni. So when we talk about bursary informal settlement people, the people are struggling. In Joma tagore kabisa, so they whatever they get is from hand to mouth. They don't have savings. So today, if you talk, you don't need when it comes to bursary, Lower Savannah, mama mangada a lot. Emio bursary Alpha Beach. Nathine sa nekaka sani KCP results work. Nathio ido 380 marks. Oluonge school mato school fees and gimoro 38,000. Mama mangada a lot ni emio bursary mar Alpha Beach. Onge gimikonye go. Koro an kaka MCA wacho niya ka jogo yiera abro influence abro wuogi member of parliament anyise ne jatelo from our area these people are struggling ntindi giokalo there is no need of giving them bursary mar Alpha Beach afadhali emigi bursary kata mar Alpha Paga Beach makataka ngato timo another small fundraising oko beda with a big burden
lakini kawuono iyudo ka ng'ato imiyo basari mar 5,000, that is a pocket money mimiyo nathi kata small shopping. So an kaka kiongozi ang'e ni ka donje komni ma jopiny oyiera, I'm going to work hard and make sure ni jo Lower Savannah basari gi odhi malo, because within the constituency mar Embakasi East wanti gi Upper Savannah mago middle class. Okinyal miyo ja Lower Savannah 5,000 gi ja Upper Savannah 5,000 basari. It is not fair. Lower Savannah gi Upper MCA na chiel. Those are different words. The reason I'm saying this is because Embakasi East is regarded as a rich constituency because airport, international airport mar Kenya ka nitie within Embakasi East. Koro nitie wards ma people are in middle class, nitie wards ma jok moko sagero utegi, ma they're well off. Lakini Lower Savannah magi jok ma struggle day to day. Ngato dhi kibarua kawuono, kinyo onge kibarua. To ng'ani koro kana thino okalo school, to dwaro basari. There is no need of giving this person 5,000. Afadhali kind basari ni regard these people dikech gin the low income, imigi kata 15,000 kata 20,000 mon nathino dhi mbele somo. To ka en nathi mariek, afadhali the constituency, the CDF and the latif thing should come in mon nathino kony for the next 4 years mondo som. To bende sofanya gimomiyo gi 5,000. Oksamoro kwan mar oganda madwaro basari gi ng'eny. Koro mondo mi oyo distribute pesa ni nyako nene ng'ato at least oyudo matin. Bende sofanya ni gin ji adi mimiyo omenda ni kinde ga kinde. Okay, the number mimiyo guji gini gimoro kaka basari, the sitting MCA miyo ji basari based of kako ng'egi. Oluongo ji ot. And I believe this thing should be done publicly. Oluongo ji ot mantie nyaka gi witness kako gone gi simu mo oluong ng'ato ot ni dikech ong'e ni sano dwaro kura. Iluongi ot mi basari mar 5,000. Tinyisi ni ng'e ai dongi neno kana mi basari mar 5,000 to Evans onge gima miyo. Ineno. Koro is taking this basari to be like his campaign tactics. Lakini at the end of the day anang'e ni jopiny still they're struggling. As much as ni miyo ng'ato basari mar 5,000, still you have not solved their problem. Nyaka ng'e ni to what is the long-term solution for our kids to go to school? Erokamana nya Oluoch. Oluoch madwa penje ni weche mag mibadhi sani eriyo tache sirikande mag gwenge. In kaka jal madwa chung kaka member of county assembly, achiel kuom tije maduong' mogik en oversight. En rango ni to omenda mitiyo godo e sirikande mag gwenge tiyo godo e yo machalo nade. Maendi en kama MCS mathoth osego wapiny. Kawa nyiso gi ni mondo koro giter governor to task, o gidwaro nyiso igo dhogi bor kaito gidok gidhi chien, o gidwa keto governor accountable. Wach ni reno ka MCS otiyo machalo nade to in kaka kadi yiri accountability mar government mar county ibro neno ni otime machala. An gima nyalo wacho ni when it comes to accountability maga the county government, yes. First the failure begins from the MCS. Nikech sani wanyalo blame governor, but at the end of the day MCS amantie gi the hard task, yes. Apart from oversighting the funds maga county government, gintie gi wards gi to gin monego gi watch gi propose the projects magidwaro within the wards. Dikich kaka MCA ka oyiera kawuono within my ward kantie shida mar pi, nyaka address that matter to the county government. Within my ward kantie shida mar sewer system, nyaka address that matter to the county government. So first unyalo blame governor, yes. But at the end of the day, the buck stop with the MCS. Dikijana MCA manyaka wachenia an area na wantie gi shida mar drainage system, yes. An area na wantie gi shida mar P, area na wantie gi shida mar ndara, area na wantie gi shida mar street lights, area na wantie gi shida mar school. Lakini koko MCS oko forward these things to the county government, to the governor. Such things cannot happen. Kukiwa expect ni governor kaka, so let's say for instance our governor Kidero, we expect ni en koro bro wuotho each and every ward kokelo development. Dikech sani the reason why the county government was devolved makoro each and every ward nitie gi office mar local government. Each and every ward wantie gi office, wantie gi directors, to jogi gin monego gi channel these projects, these problems to the county government, to the governor. Lakini because they want the governor to fail in his duties, they have relaxed. Emiwinjo ka one community within kaka Lower Savannah jinyalo wacho ni nitakataka ntie ndara, angon ntie ndara, but still ntie jomo bedo employed. Wantie gi directors. Ma each and every day gi collect revenue from the people.
Each and every day they walk around the wards. Gina ni ka and teach them drainage. Gina ni ka and teach them. But they don't address this thing to the government, to the local government, to the county government. Koran gima kwa ni MCAs, they need to do their duties. Nyaka gi ngeni oyer gi jopiny mondo gi represent gi. Not only need the city hall mondo gi bedi mondo gi allowances. No, their main task and their main duty and mondo gi the with a ground katakana also here go back to the ground, know the problems, notice them, see how you can address them, use the right channel moneka ga jopiny biro konyo. Lakini kiko expect ni koro governor biro wuotho ground kangiyo ni kato chalnade. All these things have been devolved to wards, to each and every ward in TG MCS, to TG directors of county government. Sani Uganda osebedo ka tuyo menda kwani kod kocha jok madwa dhi chung kod duond bura mane to in kod geno mane e welo matindo kata nominations. An achungi ODM. To gimomi achungi ODM in because as a youth and in confident gi jateloa Right Honorable Raila Amolo Odinga. Tangeni kwatiyo kode maber to piny ma Kenya ka weche biro bedo maber. To already asa oro applications ga Orange House. I've already done everything that each and every aspirant is regarded to do. Koro weche maga chung na asetiyo kote. To one, we are solid behind Raila Amolo Odinga. One kaka vijende wabro wuok mondo agone kura. Geno mane nomination. A nomination wabro bedo gi challenges. Dekech ngene siasa ni okene kanisa. Nyaka bedo gi challenges. Lakini at the end of the day anakwayo jopiny ni mondo giyier kiongozi ma ging'eni ng'ani nyalo konyogi. Kik gidhi yera nomination dekech iwacho ni regional balance. At the end of the day regional balance emomiyo we end up having bad leaders. Lakini kawuono nanyiso jopiny ni mondo giyier kiongozi. Kik ng'i kabila, kik ng'i ni area ni Muluya monego kaw kata Jakisii monego kaw, ging'i ang'eni ni to ng'ani en kiongozi manyalo konyo jopiny mondo giyier e nomination mar ODM. Erokaona nyago ne jopiny kaachiel kod koyo ni mogik ne oganda ma Embakasi Lower Savannah gimomiyo onego giyieri Evans Oluoch Oduor kaka member of county assembly. An Evans Oluoch akwayo jo Lower Savannah mondo ging'e ni an asabedo katimo community work within the ward for the last 7 years. Asabedo committed mondo konyo jopiny, konyo nyithindgi mondo dhi school, konyo mine mondo chake biashara moro matin, konyo vijende matimo garbage mondo dhi mbele gi tijgi. To kawuono kwa jo Lower Savannah, because of my policies, because of my manifesto, ang'eni gigi if we implement them, because I'm not going to use my mind. Adhi tiyo gi pesa serikal mondo implement these things. Akwayo gi chuny maler mondo support kiongozi biluongo ni Evans Oluoch mondo atinu gi chuny maler mondo at least, because still anti political ambitions ang'e in the next 2022 maybe anyalo dwaro chung kata mbunge, lakini mokwongo nyaka tinu tich mar MCA mondo ne tija mondo umbe umor gi tich mondo umia nafas mondo adhi malo. Nyasaye ogwedhu, agone erokamano. Erokamano ahinya Evans Oduor Oluoch. Agone erokamano kuom chopo achiel kachiel e studio odiochieng' kawuono ka bende ekwa oganda mawuok Lower Savannah Embakasi ombulu margi mondo giyieri kaka MCA. Winjo kacho ne 2022 bende idwa chung kaka jaod bura makuno. Wakwayo ni ayo maber. Ibed kod Christmas maber. Erokamano. Bende kod maber. Kelo TV Jeff Olumbaka kukumarwach. Erokamano.